Bende kawadhi nyime ni moko kuom jotelo ma ok kaunti ma Migori okwayo jopur niang' kod jokanyo mamoko e sektano mondo sir jaket mwandu manyien ma bende tayo kambi rego niang' ma Sony mar neno ni kambino tiyo e yo makare. Jatend Alensi machon ma South Sakwa ma bende en japur Martin Ndong owacho ni kambino sani nitiere lwet jaket mwandu kendo dwaro nitie mar mondo jokanyo duto te osir jaket mwandu no. Agombo mondo akwa jopur niang' maluora ma Sony ni kawuye kaka jawendo watem mondo warwak jakanyo makoro biro kaw Sony madwa tiyogo. Wan bende kwayo madwa kwaye ni otem mondo obedi ni oluongo leaders kata oluongo jopiny obedgo piny mondo ng'e ni to pachwa chalo nade ei awendo. Wan wang'eyo maber na wendo kodok piny kaka Sony odok piny to wahinyore ei town. Ondong owacho ni kambi mar Sony en kambi makelo yuto ne familia mathoth e kaunti ma Migori kendo kuonde mamoko e pacho kae kendo ginyal weyo mondo kambino podhi nikech midhiero ma bende okwake inyalo tiek chuth. Daher mondo anyis jopur mapuro niang' duto mantie awendo ni watemuru water niang' Sony. Kata ka weche nitiere to wechego iloso alosa. Onge ng'ama ne nyalo paro kaka awendo ne chal ka Sony onge. Sasa ma Sony gore piny, awendo muneno wantie rum. Yakwa ja awendo duto ni yieuru water niang' Sony. Teruru niang' Sony modong'o iloso mondo taonwa kata gweng'wa obed ni nigi pesa. Jok moko nyalo wuondowa ka gioko to gin mag gi beyo to wan bang'e to winjo matek. Bende jagoro mogirore migawo mar kembe Laktar